Kaunti ma Kiambu chungo chendo duto ma dhi nyime e yawo ma Juja tok tho mar jopuonjre ariyo mawuok e mbalariany ma JKUAT manyiso ne otho e yawono e kinde mane gigoyo abal. Dwe achiel chien ji 4 nowito ngimagi e yawo nogo ka koro gidwaro ni ong'i chal mar arita mar joma dhi yweyo kanyo kapok oyawe kendo ne jopiny. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Jumapil mokalo jopuonjre ariyo, Danstef Matoke kod Abel Mikae mawuok e mbalariany ma JKUAT ne owito ngimagi e pini e kinde mane gigoyo abal. Wach thoe e yawoni ma Juja koro miyo ket arita mager e alwora ma kae ka apisas mag arita mag kaunti kaachiel gi obila omi chik mar tamo ng'ata ng'ata budho kata chungo nyamburko kae. Tumepiga marufuku activities za anasa ambazo zilikuwa zinafanyika hapa within the 100 meter radius except kwa wale licensed operators ambao wako around this dam. Mwangi wa Mwangi medo ni jogo matimo limbe alworani kamoting'o jopuonjre kaachiel gi jogo mabago nyasi ok be yienegi donjo kae ka koro omed apisas marito alworani. Hao wengine wote ambao wanakuja, wananchi, wanafunzi, watu wako kwa starehe, tumepiga marufuku na tumeweka askari ambao wanatoka kwa county na national government. Tumekubaliana, the whole team, we have all officers here or from all disciplines to be able to arrest this situation. Kwa sababu hatutaki tena, hata his excellency the governor told me this morning, hataki kusikia tena in the lives lost here when we are here. Peter Matoke, maen wuon mosenindo Danstef Matoke, opoyo okang' makama kowacho ni obiro konyo e geng'o thoe e alworani. Pia nimeona watu kutoka kwa county government ya Kiambu, kutoka kwa Juja sub county. Nimeona wamekuja, wameendelea kuweka hiyo mikakati ambayo mimi nashukuru sana. Omera ni samagi korene iko wuodgi, rido arita kae biro konyo joma moko kikwit johera magi e yawoni. Nataka kueleza wale watu wa area hii. Wakati wanaona wageni kama hao wanakuja, at least wanajaribu kuwaelezea zile hatari zinakuanga hapa na ni nini yanastahili haswa kufanyika hapa. Jumathoth majabiro kae magin rowere koda joma igi oguro majatimo nyasi e alworani koro biro chuno mondo mi omany komachielo magibiro bage nyasi gi e kinde ka kinde. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.